Mana wuotho nyaka Kamenya. Awuotho nyaka Migori. Awuotho kamora mora kadwaro jothum, jogi bende ng'e ni nyisa jothum mane an go bende nyalo nyisi ni ng'ane ni kama be dwaro mondo ikel. Kako Opiyo bilongo ni to koro ka wakwamo tinyiso wan bwana dhi Nyakachku, dhi Sondu, idhi dwaro Opiyo bilongo. Mana dhi go Sondu. Mochuna madhi aywago nyaka ng'ama kia, adonjo dala moro nadwaro Opiyo kara ni en kanyo kara aywago ng'ama kia ma Idhi liel. Adhi manyo liel. Achalo Opiyo bilongo to kunego Opiyo bilongo onego paka kabisa. Atimone madongo maber. Obiro biro ka. No. Kama endi kaka imbe ne itiyo gi rieka ina ne misanyo choko jothum. Correct. Moloso band. Yes. Wanwa moko kuom jothumbe ma ne ichako go Rawila Super Kings. Ne wan ka endi gi ng'ane ma wacho wadgo sumba niluongo na Alego Gwacho. Nogo solo to wer. Koro ng'en kiseyudo jasolo to en makoro ochoko joge mung'eyo to kelo. Mano watiyo. Wako Alego tabedo gi tuk Alego ema pana bede ga ngwae giri. Ema bede ga ngwae jagita giri. Ngwae jagita ne jaribim to kakoro jesolo gi bende thagwa kakora kone na ngwae. Punjri go solo nikech wan go dongo pot koka nyalo go ribim koro in punjri solo. Ne wiye be sharp kabisa. Wiye ne sharp. Piyo dake matinda ngwae go solo. Koro na yudo ka wan gi waonge problem. Okay. Nwaido kwa unge problem. Koro ngwae ne wan ga ngwae, wan go dongo potko, wan ga ronga jama kosa, wan go fori nyang, wan gi tocho, wan gi seto, wan gi jak ja ungas, en ja ugenya ka. Ne kijana matin to go solo maber malito kong emane kete, ne madho kongo serious. Samoro nyalo wuok nudwa dhi gocho, no semer. Koro ne chuna nyaka dwar ng'ama wanyalo tiyo go. Okay. Koro be ne natie samo berno gocha samo merno diweya. Koro dala gi jak ka ne wan gi jasolo ma jak, wan gi jaridi mowadgi, wan gi joridi ben chigna reyo wetene. Dala no ne gi go thum chigni yawuoyi ang'wen. Sidindi ka. Gin bende bedo koria menga kabisa. Okay. Yes. Nikech ne in kaka in manager. Yes. Ma ichalo ng'at ma baba mung'e nyithinde. Correct, yes. Nyiswa gimoro matin ewi Ngwae Jagita. Ngwae Jagita wabedo go. Kendo ne en jasolo maber. To gima kono notimre ka wan apok Nyamasaria. To wayudo call moro gineno, wayudo call moro e cho Muoroni, wadhi gocho Muoroni. Koro an abiro off, kech off na miyo giga. Man kaka natimo gani pesa mag jothum ok amigi daily basis. Ikano pesa, ichoko pesa mochulwa kata mofuwa go ok imi jathum. Miye mana mango chamo godo, omadho go chai tango chamo lany, kech sapato ni ichiwo kama ugoche. Koro kabiro dala ku, na yudo mana ni jothum ate no dhi Nairobi. Tema kata instruments na bendo we kanye, owe Muoroni. To seche mowe gi Muoroni, call moro bende wayudo Eldoret. Idwaro wa. To jothum kaka ne wajanjo ng'e go thumbe jowadgi gi. Abira kawo mana jomoko bondo ka koro mundu wuondu ni unu Rawila mondo mi odhi olos nyingwa Eldoret. Mwande gi jogi Eldoret modhi ogo thum Eldoret. Mage jogi ni ng'e nade? Na ng'e gi donge ka jabondo ka ne gigocho Palace ka. Ne gin joma ne gocho Palace ka. Okay. Yes. Koro en ang'o minyalo paro godo Ngwae Jagita? Okay, Ngwae. Gima dang apar ga Ngwae Jagita ni Ngwae Jagita ni ng'eni mano organize ma jothum a. To ng'e gima miyo ne jothum a Kafaya. Jothum gi ne weya kwa wauso kaset mara Okuliz. Kene na Okuliz kene man wauso Uganda original cassette. Momiwa behari kama mno biro kama ng'iewe ka wagoche e bamoro ka siling 80,000. Gimomiyo ne koro jogi 80,000 miyo. Amiyo jathum ka jathum siling 10,000 para. Mane higa man? This was 2000 and
Was it under 5? Either under 2004 or under 5. To chuda gege ni no yudo kosega kuom joma nwago godo ok lizin. To chuda gege no se enonge kodwa. Kora kone jothum gi niya. E seche ma member moro benefits mage koro nego beni adong kuom wuon thum. Nikech un donga miyo u share u kaka no nega miu. Koro joge dwaro nyaka ka share mar tocho mondo amigi. Tadagi ni ma to kanyal miyo u nikech instruments kokethre mtoka ni bende uneno ka en mara an matimo ne service karingo go kodu kamoro amora midhi go e thum an materu. Koro abe mage benefit ni kama tek. Koro angwayo choko jothum oago modhe mabando puodho machaka yudo mana jomoko manyien. Tocho duogo, tocho ng'eno duogo, tocho mano mani laro pesa ni en duogo. I had to give him back, I had to give him his share. Koro en kende modwaro na jothum, mwachoko jothum joge moko manogochugo, magologi ka mwadhi Nairobi kafaya. Gimomiyo na penji giminyalo paro goda ngwaye. En mana wach achiel mine ni wacho na mar wuok ma weini. Nikech en gima na winjo kamoro. To nadwa confirm kuomi. Yes. Iparo ni ang'o momiyo wach pesa ema miyo samoro jo band ne nyalo weyo band. En mana wach pesa no, there was no reason. Ne onge reason, en mana wach pesa. Pesa ne mana gidwaro tatuno gi. In case kapo nitiere reason moro maybe mana kaka ne wawacho ni ng'ato nyalo wacho gimoro amora kuomi koko ng'eyo ni maybe chieng' moro unyalo interact. Koro kata kane giwacho moko takieta to wach pesa ne mang'eyo ni nogologi. Okay. Sawa. Yes. Now, Aronga Jamakosa. Yes. En achiel kuom jothumbe ma nyinge ne olandore kabisa. Kogocho gawino, ogoche awino Lawi, Aronga Jamakosa. En nyapare nade? He was a very good composer. Nen Jacob notimo compositions maber. En ojawer tu. Aronga Jamakosa ne jawer. En mo compose mar Adul Mang'ang'a. Adul Mang'ang'a gine en mo compose that cassette mar Rawila Super Kings Adul Mang'ang'a nitie. Mano ni mar Aronga Jamakosa. To nong'ama bende jaduong' ok nonyathi, nong'ama moko kuom wende ma samoro nyalo pare go gin mag. Mana Adul Mang'ang'a no. Kende. Adul Mang'ang'a no ema nogoyo. Nikech namiyogi ng'ene namiyogi thuolo mar ng'ato ka ng'ato manigi thum loso, to koseloso to koro bedo mar group nikech olos kelo thum to ji otimo practice. Koro en thum Rawila Super King nandiko ga mana nying Rawila as a band, ok andik nying individual. Okay. Ang'o mane miyo kitim mae nikech ma samoro ne nyalo miyo ng'at ma compose wer neno ka gima imaye intellectual property right ma. Gimomiyo ok natim ma en ni kimiyo ng'ato ka ng'ato ginene mare to ka koro chopo sa nikech ei thum ka nitiere joma bende composition ok ging'eyo but is participating. Ok ong'e composition te e thum mobedo composed dongo participate either jabul oja rhythm. Koro kimiyo ng'ato mo compose that priority dong ibro miye mo gine molojo wadgi to kanyo kende badhi kele nyiege na ng'oma miyo ng'ano ema itimo ne kama to wan to kutimnwa. Okay. Sawa. Tocho wuda gege. Tocho wuda gege. Jackton. Tocho yieyo. Inyalo miyo wamba kama tini. Ne wera ahinya. Ne wera ahinya. Ebe ne jawer. No jawer. Sewinjo ga thum moro mago Tocho kel gima kelo chame chunji ae mano en be oja oyombo gine kaendi. Bende ne composer maber ahinya. Bende no composer maber ahinya. Men ng'ena yude bani neno bani ma niluongo ni West End. Ma ne baga kama gorofani. Kanye ka bende ne gi band ne kuru kanye mana yude. Okay. Yes. Nitiere machielo mane luongo ni Peter namba ndege. Peter Kenya. Peter Kenya. Bende jawer. Bende ne jawer. Lakini no ken composer. No compose. He was a composer. Each wang biro miya wach ni wach mok donj mano ne composition mare. Okay. To mano ng'eni thumbe mineno ne gidhi golo magi nonego bed mar Rawila mane wadhi golo volume 8 aparo. It was volume 8 mane gidhi go koro gidhi gichako go kaw gino. Mane gidhi chako go kaw gino. Okay. Peter Kenya bende was a composer. Okay. Nitie jok ma nyaka sani pod
paro ni samoro uchieng jaludhi bende ne en ng'at mane nitiere owuok e lweti chieng jaludhi to Angwayi mano en nodhi odonjo e grubni kose a makoro jogi nokawe ka gise a koro dhi odonjo kuomgi e kaw gino. Okay. Sasa ang'o mane miyo samoro kata en yo mane itiyo godo, rieko mane itiyo go mar miyo jo band kata band mar Rawila Super Kings bedo moriwore kendo bedo gimoro achiel kuom thuolo malach machal kaka ne gibedo? Kafaya mokwongo nakwiny. I was very strict. Nakwiny kata jothum gong'eyo nikech nakone jothum ni kok wa behave to onge kaka wabro yudo pes clients. Ok onego bed ni kubiro e stage ka to ng'ato biro komer wach to kong'o nok nadwa nagono kong'o madh bang' tich ok atami madho to yie mondo madhe bang' tich mon mamano to kendo nagere kabisa mabende okonyogi. Ng'eni koro thoni dok wuok mana ka jogi koro osepogre modhi kendgi ema koro aparo ni koro onge ng'ama ng'iyogi to gi ndalo cha ng'eni ne piny ok ber ahinya pogre gi sani ng'eni tinde kata kapo ni yudo tuo timuonyo yath nitiere ma sustain maber to chon cha ne onge Kafaya. Kwa hivyo mai temo wacho ni ang'o madine kel tho mano ere gima inyalo confirm godo ni samoro ne githo Angwayi Peter Kenya to ne tuo ne wang'eyo nikech he was taking drugs kata gicho Angwayi bende ne tuo to koseyudo tuo to koro dhi oketo pache ni en ilawe koro ok odwar yath ok odwar chikre gi yath en ng'ato jothum wadgi lawe kech kata mana an gi temo wacho ni an ji temo wacho ni an manego donge ji temo wacho ni an manego jothum owacho ahinya ni Rawila monego jothumbe te otieko jothumbene onge jogo papa thogi makaw kachako kwano ni en mane ok adwar gini wuok en gima biro winjre but mano most of them nyalo band ting ni ji ang'wen manen ka that is the gimomiyo samoro ji ne nyalo paro kamano nikech tok ka giwuok e Rawila Super Kings ma gidhi giloso kaw gino koro githo mana moro bang' moro kaendi ema paro ni samoro ji tudo godo ni lweti ne nitiere no. I'm very clean thogi monego gi ma Peter Kenya to ne tuo mane en Homa Bay osuptal apan ko winjo to tho mar Angwayi ni to odhi kode ma githo the same time Peter Kenya tho kucha to Angwayi bende tho ka iwinja mang'eny Angwayi otho Kericho kodhi ka en gi ner mare moro odhi temo thiedhe emodhi othoe kosetho oduoge ka ni Rawila wan Rawila mwang'eyo in manyaka ikaw ting' Angwayi Rawila mwang'eyo wan kaw gini gi wakia Angwayi wuok e lweti manyaka ikaw kora bende wato ng'e ma bang' around 3 years kane gise around 3 years awacho ni ayawa ang' notimre nade jok manyo bende aonge go ma jathum aparo nonego bed ni kaw ting' ni ka un kode to magi jok manya onge to jo Odongo Potko noa to duogo Odongo Potko ni noa kaka gigini to oduogo ira koro Odongo Potko ema kona ni Rawila gima ji wacho adwaro ni wakud wiji kawa ting' Angwayi mondo dhi ka Angwayi ming'e nan ma organize rambe ka maloso liend Angwayi mating' Angwayi matero dala e seche go jomoko ne wacho ni Rawila kobiro ka to wabiro timre nade wabiro goyo nonyalo nego Angwayi abenda koni onge wach e seche mitimo neno awacho awinjo ni jomoko ne wacho ni biro goyo asebiro goyo nikech ng'aminego ok dichung' bute e sanduge michung' ma kaka kora ane but sanduga Angwayi amulo ni dichung' gi jaluani kenda e seche midhi ike an madhi donje bur mondo gem nago kapo ni an mana ike onge koro ji wacho na yawo ji ketho nying jowadgi ji ketho nying jowadgi I was very clean on those people jogo thogi monego Kafaya
thogi totally, all of them. Okay. All of them. Adwani wakau yweyo matin. Yes. Kwa duogo to kwa duogo mbaka ewi compositions. Yes. Mag Rawila. Kachuel koda samoro gik mathoth ming'ewi joma moko machalo kaka Opio Bilongo mabende ne utiyo godo machiegni. Yes. Kata kamano en tho mane mar ng'ane, tho mane mane omuli kabisa mobuogi kuom jogi te. Kuom jogi te Kafaya to ng'e ni tho nyalo mana muli ka en ng'ama pod itiyo godo ma un gore kanyo, to ng'ama noseweyi ma samoro bende was for your downfall. Nikech seche ma jathum weyi dongo weyi nin mondo ipodhi. Hivyo onge ng'ama tho neno buo. Okay, kikariambe ok adwar yambo. Sawa Nyakwar Mugi, wayueyo matin kasto wabiro duogo mondo wago mbaka kaendi koda Fred Jarawila mabende ne en wuon kata jatelo mane ochako band mar Rawila Super Kings. Inga en Solomon Atito Kafaya. Mondo yud skiza tune mar wendni, di mana star 812 star 784 hash. Ramogi TV en e od joweri duto te. Awino pod ngima. Wabed mana gi geno. Ang'o ma geno setimona? Nyamalo. Apenji sukari onge odni. Mama ng'eni en gi kuyo to ma ok kama bro wacho weche madhi ofis. Awuoyo kama dwaro sama dwaro. Awach ni gimoro jaro. Ka pesa lal to kikaro godi. Nikech abro chwadi na moyie. Mama no wuoyo mang'eny kabisa. Kendo loso saidi. Ang'o mitimo odno? Ot motimo buru mosetieko higni makata onge madonje no. Basi Nyakwar Mugi machiegni kende chenro mar ng'eyo jothumbe. Wago mbaka kaendi e dier boma ni Mabondo koda Fred Jarawila mar Rawila Super Kings mabende ene mane ochako kendo ene mane manager ji mathoth owuok e lwete. Oselero moko kuom jogi eki. Fred, e tielo ni koro nachako penjo gimoro kanyo. Dagom mar mondo mi iler nani to koro ei Rawila Super Kings bende nitiere jok modong' mapod ngima kata joma ne nitiere Rawila Super Kings mapod odong'? Yes, gin jok mag to gin kanyo. Wan gi Kadogo ni ne jathur gi Peter Kenya, en pod entie, dho tiang'e no kogo thum oduong'. Kados, nwal pake ni Kados jabet, en pod entie. Kana lime gimoro last year, kingina madhi nyaka dala manene. Wan gi Ajaki Panda ni to kano osewe kaw gino to awinja ni Nairobi tindo donje lemo Ajaki Panda. Mugauda wendo gocho ga samoro winje ka Junior, En ka John Junior? Samoro winje ka John Junior irikuni. Yes. En jawer. Okay. Mago joma nitie. Daka ne ng'ama chielo kendo mapod odong'. Gigo jogo dong' na ji adego kende, joma odong' othote. Opio Bilongo? Opio Bilongo bende nitie. Opio Bilongo be pod nitie. Okay. Now, da gombo mondo mi ang'e ni to ei jok ma samoro ne otho, ere mane thone bet ka ne winjo ka gima oyie kata omuli. Miwinjo ka samoro lit. Ne en mana ngwe jagita. Ang'o momiyo? Ne en ng'ama no orito tije maber. No rito tije kabisa. Kendo en ng'ama time mar tich no rito ma kuchopo sach ginene to ionge kode gi wach. Gima ne taga gi jothum ahinya jothum. Samoro idwa iko ji osebet rito thum jogi korko dhi owada jogo lali. Ing'e gima jogo dhi timo. Grupo Opio Bilongo iyudo gima ne wi yien pod gimadho njaga.
giidho yien koro ni many gichajo mano ne gin ga ahinya koro ne gineno ni jaduong' ni ok dwar kong'o koro kar mondo wamadh kong'o omanja mondo migi steam steam jathum ok go mathin mago thum gi wigi nono to ng'enygi nyaka okete steam mathin. Yes. Okay. Relationship mari kata wanyalo wacho ni ng'iyo e kindi kod family mag jothumbe mane nie buoyi to notho. Family mag sani in godo nani? Onge. Ng'enygi be ok nang'eyo. Ok wanwarade thum ka to ka kuchopo chieng' off kech ok ne gidak kodgi ka. Chieng' off to gidhi thuchegi. Kendo wachako duwarado mana kodgi ka off room. Koro ok ang'eyo mana ngwai ni kende madeng' awach ni nang'eyo jaode. To jomodong'. Okay, kaka manager. Samoro ji nyalo wacho ni manager ber maka ing'eyo kaka ng'ati matiyo ni odak. Samoro tiyo ni ka lakini ochandore kata okale stress mang'eny e ot kata family mamiyo samoro ok onyal perform. Bende ka okang' mar kata mana ng'eyo family gi kama gidake chalo nade. Kafaya mano ne tek nikech joge gima narito gi joge en pesa to samoro moko kimiyo pesa bende chamo mana e town ka ok dhi dala koro in yang idhi dwaro koko maki moteri ni my family na manga makama koko teri in yang idhi jomuro mogo jothum miromo ga roma ma ng'ato ne bayo tipom na ni jathum moro biro ka jathum moro bende wayudo ka jathum manyien mane kaka ne ginene gin gi baba to giponi kae bande nitie adonje penji e tich koro koko kawi moteri dala mo introduce gi joge surely how do you know donge ma koro samoro nyalo miyo family gi kapod ngima. Yes. To nyalo kawi kata pod neni ka ng'at mane loso pesa gi nyithinde nikech samoro bedo ni nyithinde gi ito ne miyo pesa to kochope ot to wacho ne jaode kata min gi ni pok ochulo. Mano ne nyalo timre mano I can't deny nikech okawo ogine ne gochode ma town kae gi kito dala okotere pesa koro hata ng'eyo ni namiyo gi pesa an ng'ato nyalo mana kama makosa ni nitiere wegi tich mok mi jothum pesa dong mago to nitie dan joga gi anyisi ni an onge pesa na kuno mabe an ok na kan gine mayiero gi treasurer makano pesa masana nen Peter Kenya ni ema ne treasurer ka ji otiyo to ndiko chieng' ma ji dwa dhi to ji bedo piny to nyen wayudo pesa di to pesa ipogo ikwe nyaka an okay ma ok nakawo mang'eny an be nakaka marom kodgi to gik mitiyogo gi to maga kokethre be an maloso matiende ni an awinje matek kuom joge maloyo gi to magi ka giyudo to okay nitie gima dongere luongo ni cordial relationship. Yes. Kata bedo machiegni kabisa koda ng'at ma samoro nyalo bedo kaka colleague ni. Yes. Ma nyalo kata mana gone mbaka unyalo puonjoru achiel ariyo adek mag ngima. Yes. Chien kacha na winjo kitemo go mbaka ni samoro tuo maduong' ema dipo ni samoro nolal gi moko kuom jogi gi. Yes. Bende ne chope okang' moro ma kata kineno gi kaka manager mabede tok pasi seche magitugo tineno kaka gitimo gik moko e stage. Bende ne chopo samoro minyalo luongo moro tok tich tipuonje ni kama ichomo ni ibro yudo natimo mano malu samoro alu kata mna jogi kunde ma gidhi ninde kichanto na pango oda to gin nomigi udi kunde ma giweg ba aluwo gi ma make sure ni ng'ane odonjo to ka dhi adhiya ni kara jogi gi ne gisewinjore go na dhi ni to an nitima joma dongo. Okay, sawa. Opio Bilong. Yes. En achiel kuom jothumbe mane obiro ka tayari nigi nyinge. Yes. Kowuok Koseito. Ang'o minyalo wacho ewi Opio Bilong kaka ng'ama ne otie bwo Rawila Super Kings nodonjo nang'? Opio ka nodonjo to ne bera ni watiyo maber. To kama ne kel wach mana kama wacho ni koro the team recording mar nyako Wesanga e kama no kelo problem kinda go pe ang'o manotimore. Opio ne dwaro ni mondo thume ne odhi ogo kien odwar kata jothum odhi ogo kien mondo ondik nyinge ni mano Opio Bilong
Ana wuon kaka manager to naneno this is a group work. Moko nyal chamo kende to jowadgi mane en godo to dong. Winjo nyaka wadwa tima gini ndike Rawila gimoyude wapogre ji ocham te kaka Rawila Super Kings. Then he was not for that. Mane mano ketho wago piyo. Mabende nitie kamoro winjo ko thum akiani en mana thum nyako be sande owacho niya sama tiyo to hera to sama ji oketho ti anya ni blari fucking wiyo to mano wuowi wiya magono wuowi wiya sama tiyo to idenda nitiere nyako we sanda ariyo. Nitie mar Rawila Super Kings to kod mar Opiyo Bilongo. Ere mano kuong timne recording mar Rawila. Tiende ni wan wadhi recording ko Opiyo sedagi dhi kodwa recording. Udhi record wende ma en moloso. Wende nadi dongo loso gi jogo kolose kende. Dongo lose gi jok man gine. Kamoro kiwinje kaka fire. Awacho niya, thum kani loso. Ntie ja drum set, ntie ja solo mopiyo, ntie ja rhythm, ntie ja bass, jower nitie. This is a team work. Ok en giri ngata chiel kata bir manani biro kode. Te seche milose, ilose as a team. Ingene thum gita ni upogre gi nyatiti. Nyatiti ngeni bet piny ti side ye kae ma iwer ma drum set, ma yango. Gimara mara imetemo. Koro mane nyalo chamo kendi. To mo cham group di gina. Nikech nago kode mbaka chien to gima bende noneno kaka gima ne ok more kabisa. Yes. Ni en wacha chiel miwacho ni en ubet piny motimo composition mar thum modhi olero ne kata mana jogita ni gita ne adwa no wuok kama bul ne adwa no go kama wenda ni achako kama endi to kai sidhi tim recording to ndikni Rawila Super Kings title mar wer nyako we sanda. Instead of ndiko niya Opiyo Bilongo with Rawila Super Kings. Ndiko ngama onge. In case mana kaka jo Victoria Big Kings natimo. Yes. Ni Agwata Odongo. Emo compose. Emo kolela. Exactly. Angoma ne Victoria Big Kings. Angoma ne moni timo kama. Mondo kwe wedi. Endalo mane wadhi go thumni tuo moro no wuok miyudo ka jothumbe dhi record gidhi e studio to gidhi gikwanyo jok makonyo gi to gi record ka gise record thum to ndike nyingi koro ing'eni kaset owuotho go ka en mo uso ing'eni ma kodhi okawo group moro mopogre gi jok moginego aparo ni an ma mentality mara no pogre gi mano mana kaka jompira football team gigocho ji adi apaga chiel ng'amolocha imiyo ga pesa mang'eny moloyo jagol donge kaka pinje maoko kachacha ng'amolo gol nitie pesa mimi kando mopogore gi pesa muyudo to jagol ni ento nikech ng'eni ulocho to jagol ni ne gol men mosebo mpiche mane onego be ni donjo kam mondo wuog no low donge osebo ento koro donge kinyo bro wacha ni after all club wani ok value wa ikawo ng'ata achiel kende nikech oloyo to mpira ni wakum jagol omiye namba kacha oa kacha odhi kacha omiye ng'amoloyo donge this is a teamwork. Good example. Koso ken teamwork. Ano is a good example. Yeah. Koro jogi regard gi kaka equal. To ma endi be gima ne iketo kaka samoro chik kata agreement mane gikete kokgi kapok ng'ato donje band. No. Ki donje band tibiro yudo gima dhi mbele midonje. Gima yudo ka dhi mbele ne midonje onge gima ndiko kodi. Iyudo ni jogi timo magma. Ki yotini tim ko kidwar you live. And two options. En ng'a mane osiemo Opiyo Bilongo e band ni monyise ni ok icham. Owacho ni an. Owacho ni chana winjo ki interview ko ni an mana sieme ni ok icham ki ang'e belo. Opiyo Bilongo kane wakosana go ne walawre wich lum madine be na ajuke nikech no wang'o iya aseiko everything wadwa dhi recording to kelo wi kata in nyalo winjo nadi ka fire. Ang'o meno kelo wi? Odwaro no dhi ogo thumene ok odwaro mondo dhi ogo kaka ting' wadwa dhi ogo kende ke ema be mano ok nadwa
ok nandike nyinga donge thum nok nandike nyinga none go nandike ang'o mi andike nyinga madwa chama ndiko ni Rawila Super King tiende ni group ok nandike nyinga ok andike nyinga ng'ato na kawo thum Opiyo Bilungu dongo bende nitiere mag jomoko ma bende no gine nikech ok nwadhi go nyako Wesanda kende ne gin several ginen thumbe mane dhi wuok e that cassette donge ok ne mare kende ne mano Adul Mang'ang'a Aronga Nyamakosa ne nyalo claim moko ng'ato ne nyalo claim koro ko claim kamano ng'ato ka ng'ato ojake what is there. Okay, ang'o maber minyalo wacho wi Opiyo Bilungu? Obende he was a composer. He was a good guy. Composition mage ne beyo. Gombo ne manen malo. Apenjo gima ber minyalo wacho wi. Maber to kane marach ne mane janga wacho. Lakini at least isewacho ni he was a good composer. Yeah, composition ne. He was a soloist. He nego solo. Okay, now adwa ni itera matin gima samoro okang' mane kawo tok Rawila Super Kings jogi osewuoke magiloso kaw gino kaendi ang'o manotimore ne Rawila Super Kings? Ne dwaro jothum manyien, na dwaro jasolo manyien niluongo ni Mbeya Bokelo, ne en jagemku ema na dwaro ma Tocho ni ema nokele, noyudo ka Tocho noato noseduogo koro ne gigocho gi Bokelo koro kelo Bokelo bende dwaro owadgi, nitie owadgi ma bende iluongo ni ng'a Baraza bende ne go solo. Koro joge kana aseyudo tachokogi madhi kodgi Nairobi. Madhi abedo kodgi Nairobi gimoro dweche abich. Mua recording kodgi. Koro wende mage manu record seche? En mani sani ok anyal paro lakini ne volume ok anyal paro. But nuatimo recording. Okay. Nua record. Giloso kaw gino. Rawila. Awacho ni koro joka kaw osedhi oloso kaw gino. Loso kaw gino mogolo ich wang' biro miya wach ni wach mokdon. Wendne madwa ni mondo mi lerna ni seche mane wendni endi owuok wer mar ich wang'. Ang'o mano biro e wiyi kani winje? Onge? Donge nang'eng en mago ne thumbe monego bed ni gole Rawila to kaka giwuok timno gidhi gichako godo dala. Gidhi chako dala gi thumno. To pod ok ne yot negi. Pod ne pek makata ka jogo nobiro nwarado bondo kaka Rawila goche gi joga mana yudo ma welogo. Ne pek. Ing'e an ji ne mielo ginero kor ka gichako to gin Rawila to noseng'ere. Koro ji dhi ni wan wadhi mielo Rawila to gik ma gidwaro ka tigonegi. Okay. So. Now, adwa ni mondo mi igol na gimoro manyalo kata iwachna gimoro manyalo miyo jok ma samoro osebedo ka wacho gik ma kamagi ugol gigi e wigi chuth nikech maendi bende en chenro ma samoro wami thuolo mondo mi aluok nyinga. Yes. Ji pod nigi pachgi ni in ema samoro kaka napenji chien ne omiyo oketo tho mar jogi. Yes. Bende nitiere kamoro amora ma samoro ne idonje weche go mag tiyo kod bende? Onge. Donga nyisi ni an kata mana jothuma gi eki onge kamano wadhiye ga kabelo an nakone joga ni bwana udwaro nying nyaka watim practice nyaka wagol thumbewa nikech benga ni gin gi siko mane ba to sik mana gi go thumbe jomoko nono igo thumbe na nyiso gi unu gero ng'ato to nosetho gerre uru kendo watim composition mondo walos thumbewa emibiro ng'ewa go iwinja mane gime mabiro ng'ewa to gimoro ni kiane dhi kabelo kiane dhi kang'o mago are nonsense mago onge. Practice makes perfect. Tadier wan kane wadonje stage I was very serious ma donje stage ne wan very serious ma you can admire those minutes ma wan godo kanyo ji are very serious kendo ji mor gi gima giwinjo to thum bende kane igoye kaka igoye kae kaka iwinje cassette. Okay. Thum Rawila kane iwinje stage mana gimi winje cassette cha nikech they are together to gitimo practice. Okay. Rawila Super Kings pod nitie? Oi. Rawila notho chon. An ma pod angima to Rawila to notho. Okay. To gimomiyo ne Rawila tho? Otho karago. Rawila tho 2008.
2008. Dong election ne 2007. Yes. It took elections ma 2007 to koro nena ka kamano onyi papa je gi rogo ginene thum Raila cha. Thum Raila. ODM. Thumbe te mag benga no rumo okane dero. Okawuondi. Koro nena no ohangla to gi gima koni ni jothum ok dwa timo practice. Kok inyal timo practice ere kaka ng'ong'ei. In kidhi gine kucha stage go thum Ramogi, mare go thum Okach, mara ke go thumi mondo mi ong'ei ni mae ng'ane. Emanwa go aoko lizi mogolo Raila oko. Aoko lizi ne manogolo Raila. Kech nen thum aoko lizi, nen thum Raila. Aoko lizi. Minya paro. Yeah. To mane thum mochak ng'igo do Raila. To ka Tindi ng'weto kae. To ka koro nego be nwa sudo mo bedo motegno. Bando pogore. Gin moko kuom thumbe mage ma sama kopogore galo aoko lizi. Gin moko kuom thumbe mage ma samoro kane une stage kata ka jogi gini stage. Yes. To ineno ka ji demand ama samoro kigoyo to dhano chung' miel. Yes. Aoko lizi, Adhiambo Penina, Nyako Wesanda, Adul Mang'ang. Mago no mako piny. Adul Mang'ang. Mano we nobedo compose garonga jamakosa. Adhiambo Penina, Angwai. Aoko lizi, Angwai. Nyako Wesanda, kuro lianga wach ni anga. Opio Bilongo. Pio Bilongo iluongo na ke noonge. Noonge nosea. Mabeni ingeno ogo thum. Ang'o miyo thumbe mamoko gi tiwacho ni obedo composed gi individuals and not tok Rawila Super Kings. To Nyako Wesanda to iwacho ni ok obedo composed go Pio Bilongo. Okay, wacha no Pio Bilongo. No sea. Mano composed wo. No tiende no kung'e ni ok wadhi go thum no maber. No ng'e ni we cannot do good. Ang'o momiyo kochopo karo Pio Bilongo to en ok iwach ni ne compose Nyako Wesanda to jomamoko gi to iwacho kaka ng'ane mo compose. To donge ne gi compose mwagoye mwachamo ka gintie. Pio Bilongo was not for our good. He was not. Okay. Ok no dwar berwa kabisa. Mathumni no dwar no dhi ogo kende mondo cham kende. Mathumni wawe yudo kinyodan. Mogo solo. Onge gima nwa dhi timo. Ok dwa goye. Wayudo kinyodan. Kinyodan was very sharp. Timo practice only 1 week. To winjo ka bende in fact wache solo ne ohingo macha. We just went. Okay. Bende nitie thum moro amora ma samoro ne gi compose kata ka gipaki go kaka jatendgi kata samoro ne iwero ni godo kata min odi moro. An ne gichoga. Ng'ama nowera e thum en ng'anene. Ng'anene. Thuma ma volume 2 na manakona goge ng'anene. Jalego ni, jaugenya ni nga. Wadgo sumbane. Wadgo sumbara te. Ng'anene. Nyinge kendo ana. Mane wacho nu ginene. Wadgo sumbara te. Alego gwanjo. Alego gwanjo. Group alego gwanjo ne manowera. Okay. To modongi to koro ne choga. Jaod minod mara ma onge mower. Sani koro instruments kata gige tich mag Rawila Super Kings ni kanye? Namiyo gi ji. Magik manadongo madianga wany nadongo ne gin speakers. Manadongo moko. Manadongo to natero gi church. Okay. An tok we thum adonje kanisa. Magero kanisa. But dala na kanyo luongo ni Open Bible Church. Mama mawero ga ni Simba en Yesu apanu sewinje. Nora Opondo. Nora. Pastor Nora. Kata Nora Opondo dongu sewinjo ka choga. Moso no Fred Jarawila. Yeah. Nora Opondo. Mano jaod bishop ma kanisa. Nora Opondo. Okay. Yes. Sawa. Simba en Yesu. Ang'e. Nora Opondo no. Mano jaod bishop. Mar kanisa manigero. Managero. Tiende ni ne wan Kisumu. To kane wan Kisumu nitie minot mara mane tuo kabisa. Ne tuo. Asetemo hospital matemo. Anan gi mon adek. Utamre Nora Opondo ne mobiro lemo ne motimo mochango. Koro kane wagole Kisumu koro en mochalo ng'ama biro gi kanisa dala.
jaoda matin. Kaeto ware bende. Rumae gima omiyo ni donjo e weche mag kanisa koro. Magi gik manomiyo adonjo e weche mag kanisa. Bende nitie gimoro amora mirigret nikech donjo e ohand thum? Kabisa. Regret mang'eny nikech adonje tija ni endi immediately mabedo retrenched di kuran mabor. To higa boro dong' ng'en ki wasting 8 good years. Dong' ng'eny ki waste thum to gima konyi go bewo. Kwa hivyo sani endi koro ne iduogo itimo tich mar survey mane chako gocha. Ama surveyor. Okay. Sawa. Bende nitiere samoro wach moro mogik ma inyalo wacho omakore koda weche mag jothum. Anyanya jobenga, jok ma samoro bende kokadwa ni mondo donje thum, to kata mana ne managers ma samoro gidwa ni mondo mi gikony jothumbe obed koda nying kendo lok ngimagi kaluwore koda talent magi. Erokamano Kafaye. Kitiyo na gi kamera. Erokamano. Thum ok rach, en tich. Thum en tich. Nikech gimoro amora mamiyi pesa makonyi negi kawe serious. Mano nawacho ne kata mana jothum, be asewacho ni kan jothum kanyalo were gima koro tieko benga, matieko benga en composition. They are not doing composition. Ok gitim composition kata dichiel, en copyrights. Kidhi ka copyrights magi jok moko emigoyo. To ma tim ne nikech ba, aparo ni en thum migoye ba nikech ing'eni dwaro pesa. To ka customer okelo ni pesa moro miketo e san migo na thum makama, chuni ni ang' igo nikech idwaro pesa. To ok ober ahinya. Ma kapo ni jowa ok nyal, doneno ka benga orumo ma jobenga bende onge. Kata gigo mana thum maber manade tiwinje mathis to olal. Koro en mana orumo maybe chieng' moro kendo nochier notieko hangla ni kendo noduoge gina to I don't know. Okay. I don't know. Koro gi discipline jathum nyaka bed ng'ama discipline. Thum giwe kita ne thum en kar mer. In kidhiye gina ni mer. In imer, ng'ama biro winjo thumi bendo mer. Koro onego ben joko mer to in ina soba. Imiye gimodwaro. Ang' imadh kong'o bang' tich. Kech gina gisetiyo koro gibiro bodho donge. Joma biro kanyi to koro in e tich e sechego tidwa ni mer surely. Dongo ok donji. Okay. Ok donji. Sasa thum ma nyalo wacho kaka favorite mari e Bora Wila Super Kings ne. Tindi ng'we to ka Dhiambo Penina. Okay. Koro ng'ena Dhiambo Penina ni en thum moro nikech bing ni ok nago thum donge wacho ni. Yes. To ne customers ko biro to Rawila nyaka wernwa, Rawila kori chuni. Koro nakone joga ni bwana. These people are really challenging. Nikech an e Rawila. To koro kokanyal wer to rach. Koro puonja uru wer moro achiel maka kochunga ta wer. Koro Adhiambo Penina ne manigi puonja mana weroga. Mane ni nyalo chung' wer Adhiambo Penina. Ne nwawe na wer gi joga. Abenda gi yiero namna duonda ma koro achung' kodgi awera kodgi. Inya onje koso kanisa Adhiambo entindo encha no dhi nang'o. No dhi nang'o cha Adhiambo Penina chaba. Ng'enya. Ok itug nago. Tug nago matin. Kitugo nago tam. Yadigi were jara maduonda. Nyalo pare. Aya ndo hiyo. Mano ne madam moro bende norawa wagocho yudo kwa dhi ginene. Mane duond nyako moro mo? Ne en duond nyako moro ni wabedo mathin jaode noayo ginene noayo ginene. Ne en jaode jathum moro niluongo ni ng'a. Ma bende chi moro yudo ka wagocho wan ginene wan Nyalenda. Ni wagocho kode. Chopo kinyi ni to chuore donje no awinjo ni un gi chiga ka. Ko ni chigi mane ni Liz ni luonge ni Liz. Ko ne ya Liz ero kidwaro to
kawa ka wan onge problem onge ng'ama ni kode gi wach wan watiye tiche moriwa nyako koro mano thumno negi puonja ma nwawero matin kwasewero to ineno ka customers mora konego ni bas erokamano Nyakuramogi aduoko erokamano ne in mane ikete ma iwinjo sigana mar Fred Jarawila kaachiel koda mano endo bende mar Rawila Super Kings mabende wawago mbaka kaendi mathoth elo producer mar Alex Obado jopicha Steve Shitera Hebron kaachiel koda bende jago nendo ma ochung' ne ng'ado pichni gi kiluongo ni Diana Olonde jatend jo kamera Kolo kanyakla koda jotendwa kama oting'o kanyo Jay Bonyo kaachiel koda iluongo kanyo ni Masi Oburu kaachiel koda Perpetua driver ma wuotho kodwa kaendi ka gi ka iluongo ni Ken Wood Nyakach nyinga en Solomon Atito Kafaya Urichi Masana erokamano asante Mondo kilima wajali
kadonje watimo duto tema morowa Usenge kadonje watimo duto tema morowa Ere isupana Bingala koka bibonji koda banyani mora Bibida chiemo bimi apachi demna Adhiambo demna jomi tokra kicho diga Adhiambo demna jomi tokra kicho diga Demna wegi sude gi bingi yogo Demna wegi sude gi bingi yogo Adisio ala karia o nyepo Adisio ala karia o nyepo Penina todingo na inya ni donje Todingo na inya ni donje Ere isupana Bingola koka bibonji koda banya ni mora Bibida chiemo bimi apachi demna Bye bye Oh, adhiambo penina Adhiambo kawe ito achimora winjo maboga Adhiambo kawe ito achimora winjo maboga Nyamanyala kilongoto achipesa mane malawe Nyamanyala kilongoto achipesa mane malawe Iketo nyingi mamu ekero koni kikocha Iketo nyingi mamu ekero koni kikocha Ere isupana Mingola koka bibonji koda banyani mora Bibida chiemo bimi apachi demna Oyo komin beri Nakolie londi Osona siflair Your Funny Kisha journey with Equity today. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Omere jukuoge no dhimo monja endara momaya pesa bangi goya. Okunya kwalo ng'ato malemo. Wachan pesa mana micha. Nitiyo goyo marach. Bora ne yudo pesa osiepna. Pesa. Mane gimo manyo kae. Ng'ama nowacho ni pesa rach. Mano ng'ama ongego. To kikitaki donji ofis kaka yeno biro tiyo koda ka. Ibiro ber. Kose ile ni omond no luonga e ofis to ko luongi.